machuok ma en 2-3-6-000. Wachako gi weche mag nengo mauta kuma duol mochung'ne rango weche mauta gi teko stima pacho kamano EPRA omedo nengo mauta. Mauta kido ma super diesel oidho gi silings 5.72 kod 2 kuom lita, ka diesel oidho gi silings 4.48 kod 8. Mauta mataya omedi gi silings 2.45 kod 5 mano kuom lita. Duol mar EPRA kotele kod Director Daniel Kipto olero ni medruok e nengo mauta chako tich ayango odiechieng' ma kiny mano tarik 10 kod 5. Kaunti ma Nairobi super petrol kuom lita achiel idhi usi siling 217 gi otonglo 36. Diesel ibo usi siling 205 kod 7 kuom lita, ka mauta taya idhi usi siling 205 kuom lita. Kaunti ma Mombasa lita ma super petrol idhi usi siling 214 gotonglo 3, diesel siling 202 gotonglo 41, ka mauta taya siling 201 gotonglo 99 kuom lita. E kinde ma Kisumu lita achiel ma super petrol idhi usi siling 217 gotonglo 12. Now 205 shillings and 47 cents. This is 4 shillings and 48 increase. And for kerosene, the current price is 202 shillings and 61 cents. We are proposing 205 and 6 cents on account of stabilization. This is an increase of 2 shillings and 45 cents. The money that we take during slightly easy times as a levy, and we keep it in a fund, the PDL, Petroleum Development Fund, and that we use it in more difficult times to basically support Kenyans. So yesterday we went to Cabinet, and Cabinet agreed to use quite a bit of what is being held at the PDL Petroleum Development Levy account to basically support the price.